Oimore nyakorom gajuang en odhiambo matari prariyo kod auchiel dueno mar apar kod ariyo gana ariyo prariyo kod abich. Gano mara en riyo makare kendo nyasi magi mag sikuku pod dhi e yo makare. Machiegni chenro mar Oimore e Ramogi TV waikoni weche manyien kabende sigana makende kawuono wagoyo mbaka. Ewi wachno magoyo mbaka ne osebedo matek e kind oganda nyakorom gajuang, wachno mar chung' dhieria kata menopause matimore ngima joma mine. Wabedo piny gi ja od bura Suban Millie Odhiambo kachiel gi Dr. Miss Kela Dennis mar funo matut kotenre kod wachni omiyo kete mana ka Ramogi TV okodwa mbaka lai en ariyo adek auchiel no wanti live Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thuond weche. By actually mudslinging the family and all of us, it shows us that you didn't have and you're not genuine in your talks about this family. Familia mar Jaramogi Oginga Odinga oseojo malando weche. Ni moko kuom familia no ojuang kendo sandore oko. 2027 is a referendum moment. Joten migepe Musalia Mudavadi wacho ni ber kiloko moko kuom chike mapachuka ewi weche mopogore opogore. Jok dwa ni wach menopause ka gima gimoro malich. Ok en gima lich nikech en gima ni ngimana. Ok en tuo en ni hormones maluongo ni estrogen gi progesterone gi. Mago e hormones maloso mamiyo. E sigana wa makende kawuono. Waketo ayanga tuak mathoth oganda kwepo goyo. Tuak mar chung' dhi eria kata menopause. Machiegni nyakorom gajuang wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Hokeyo. Anyuola mar Joka Odinga owuok oko ka seyo weche maliekore mbui kendo keto anyuola no kamatek mar lero gik magikoni ok gin adier. Nyi Jaramogi Oginga wenwa Kinyi kod Ruth Odinga mane lose kanisa ma Nyamira e kinde lamo koni onge kata chiel remb Jaramogi mantiere oko kagimedo ni Jaramogi neni kod joute ang'wen duto mane utegi pod nitiere kama oriwo mar adek mano yudo dak kamachielo. Judith Omondi chako no Oimore gi sigana yo machal kod mae. Dalo matin bang' mbaka landore e mbui ewi anyuola mar Joka Odinga, nyi Jaramogi koro wuok oko kendo chung' motegno ewi magiwacho ni gin adieri kendo maonge to kata matin. Susan Oginga, jakom nenu wuoda, an mama mar adek. Wenwa Kinyi kachiel kod Ruth Odinga magin nyi Jaramogi Odinga manyotwa kie kinde lamo e kanisa ma Nyamira oyango ni wuongi ne ni kod mon ang'wen duto ma utegi pod ochung' koda kamane oyudo dak komachielo. Jaramogi nokendo mokwongo 1968 chiege mar ariyo na iluongo ni Gaudensia Adeya. And that the lady called Adeya, who was the mother to Alcoa, later they disagreed with Mzee and left and remarried somewhere else. Then that's when Mzee married Nyangi's mother, Susan Agik. That is Susan Nyangi and Omondi. So after that, there was Mama Betty. Those are the only wives of Jaramogi. Kama wachore mbui ni kamoro nitie min gi magijuang'o oken adieri kendo gin weche mamieno anyuola no e chuodho. He has a house for all the wives, even the one who left. There's no other house which belongs to anybody else. So Jaramogi had no other wife. Jaramogi had no other wife. We do not have any other step siblings. Yeah, who can come and say, oh, we are also Jaramogi, you are also Jaramogi's children. There is nothing like that. Ruth Odinga oyango ni anyuola no pod ni kod lit, mako pogore kod gi wuon, ng'ato ok nyal winjo, ka koro gikwayo mondo mi omigi kinde mag yuago johera gi gi kwe. It is very sad to find that people out here, especially whether it's social media or something, disparaging the name of this family. I think it is completely wrong. It's undermining the family, and it's not right because that means you're also disrespecting
Right Honorable Raila Amolo Odinga, who up to his death gave only respect to you people. Please let us mourn in peace. If you can't join us in mourning, leave us alone. Weche gibiro mana dweche ariyo bang' anyuolano wito Raila Amolo Odinga kod nyamin mare Berila Chieng' ma bende ne otho jumbe matin tok Raila. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migepe Musalia Mudavadi owacho ni nitie dwaro mar piny Kenya rango kendo timo lokruok ne katiba ma pachoka 2010 ma kata obedo ni achiel kuom dwaro mag tawo chenro makamano en ni piny Kenya nyaka bed gi nonro makare mar kwan oganda. Piny Kenya kata kamano onge kod nonro makamano kaluwore ni doho mamalo ma Garissa nowito oko nonro ma higa 2019 mar counties mag Wajir, Garissa kod Mandera kaka Efi Nyakede leronwa. Ne en nyasi mar 46 manyiso kido kod timbe motisi kaka Lugoli ma obage kaunti ma Vihiga. Nyasi makamano oyuor kod jotend migepe Musalia Mudavadi kod josiasa mamoko mawuok e gwenge ma imbo mar Kenya. Jotend migepe Musalia Mudavadi otiyo gi thuolono machiwo pache wi chal mar piny Kenya kowacho ni higa 2027 biro bedo ma piny Kenya rangore kiyo moloyo te yor katiba mani nitie dwaro mar rango kendo timo lokruok e katiba ma higa 2010. 2027 is a referendum moment. Allow me to state, without fear of contradiction, that there is an imperative need for a constitutional review 15 years after the promulgation of the 2010 Katiba. As your leader and son, I must speak the truth about a looming constitutional storm. As a country, we are staring at a massive legal crisis where the 2027 election could be nullified before it even begins. Kata kamano, kaluwore gi Mudavadi, timo lokruok mar katiba dwaro ni piny Kenya nyaka bed gi nonro malong'o makwano oganda pachoka. Gino ma piny Kenya onge godo kaluwore ni doho mamalo ma Garissa nowito oko duoko nonro makwano oganda ma higa 2019 e counties mag Wajir, Mandera kod Garissa. Our 2010 constitution demands boundaries review every 8 to 12 years. Our deadline was March 6, 2024. You cannot have a boundary review without a valid national census. The census deadlock here is that a patchwork census mixing 2019 data with 2026 data is a legal impossibility. There will be no valid population data. We must embrace this referendum as a legal necessity to save our democracy. You know, we have a referendum act, and therefore it is possible to carry out a referendum. But the ideal time to do a referendum is during an election time, so that you don't expend twice to run a referendum. That is the correct position. So the framework is there. It can be done, the election, but it involves a lot of processes, including civic education, and then formulating the proper question for processing by IBC. Rawere bende ojiw mondo ndikre kaka jogombulu e kindeni ma Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027 kaka yor keto telo makare mok giywaga ng'e wirani gine taya machwalo piny Kenya nyime. Do not be the person who complains about the harvest but refuses to plant the seed. If you have an ID but no voter's card, you are surrendering your voice. Silence is a choice to be ignored. You are the nyota of this nation. Voting is your tool to demand jobs. Do not stay silent. Register now. To those in the cities, I urge you to register where you live and work. Your voice must be felt where you contribute to the economy. Efi Nyakede, Ramogi TV. Senator Mahoma Bay Moses Kajwang' okone jotend duond bura mar ODM
mondo yowe golo chung' mopogore opogore motenre gi wach mar ODM tie sirikal mar Wanyanda mar broad-based motelne yiero mag 2027. Kajwang' wacho ni en gima ok ni kare ka jatend ODM Oburu Oginga gi jotelo mamoko osebedo ka golo dhok mopogore kaluwore gi chung' mar ODM e sirikal mar broad-based. Okoni nitie koso luor e tend duond bura mar ODM, gino mosemiyo jotende ok losie dhok achiel, kendo dwaro nitie mondo mi jotend ODM obed kod winjruok kendgi ma onge pogruok e paro ma osebed ka ineno. Party leader emo mi thuolo mar chiwo direction kuma party dhiye. Wan jok modong' nikech kata an kaka senator and a member of the National Executive Committee of the party, we must take directions and instructions from the party leader. To kawuono to jitedwa wuoyo. Yudo ka deputy party leaders gin ji adek to gin gi messages adek mopogore. Yudo ka chairman bende ni koni, secretary general ni kocha. Mano is indiscipline. Aneno ka ji mang'eny dwa sabotage tij party leader Oburu Oginga, and I must call out that sabotage. Kane wamiyo Raila Amolo Odinga as our party leader 100% support, Oburu Oginga bende nyaka wami 100% support as a party leader. Nikech Oburu ni be ok en ng'at mane wagole bungu. Oburu ni has been part of this struggle. The minute ma in gi a position of influence and responsibility e chama, nyaka koro ipenjri ni to party leader to wache nang'o. Ne watimo mano ka Raila ne ngima. Dagomb ni watim mano sani. Orengo nowacho ni Ruto needs ODM more than ODM needs Ruto. And anayie gi parono, nikech gi sani nuneno kaka ta impeachment mar Gachagua. Debed ni ODM no ko participate impeachment no do collapse. Kawuono ka gimoro dhi otimore ni wachwanyore ni ng'ato koro kelo impeachment motion e parliament, it would be very easy for William Ruto to be impeached if it was not for ODM. Koro nikech wan chama motegno ma ji mang'eny ohero, ana gombo ni mondo ajiw jotelo wetena. Wawe mbesore, wawe wuotho ka gima wayomyom, wawe wacho ni ka koro Raila onge to wan waonge teko. Raila nokowewa marach. Obila kar dak ma Buruburu timo nonro e wi nek manotimore Uhuru Estate kama jal moro ma jahigni 41 owito ngimane tok chwoye gi pala. Achich ma itudo gi nek ma kamano en nyadende ma jahigni 17. Jalno ma owito ngimane oyangi kaka Collins Onyango. Wachore ni ochope od nyadende no mane nitere kod ng'iyo mar osiep kod okeo gi ka otemo thego gi kama nyadende no wachore ni ne owuodho pala kendo chwoyo go Collins ng'ute ma owito ngimane. Cynthia Onyango nigi ler. Lenda wang' manyiso kuyo kod lit nyisore wang' jodak ma Utawala e Buruburu. Ukinyi mar tich abich, jodak maka ochiewo kod wach makelo kuyo e chunygi bang' nyadendi moro ma jahiga 17 yangore ni ogolo pala kendo chwoyogo ne osiepne. Jal mowito ngimane mabende oyangore kaka Collins Onyango ma jahiga 41 wachore ni odhi e odokeu gi manyinge Pololo mayande odak kod nyadendi no manyinge Belinda Bahati Achieng' ka otemo kelo kwe kindgi. The deceased is my beloved husband. Tumechelewa jana mpaka saa 7 usiku. So he left me to tell me anaenda buy things, arudi kunichukua mali nilikuwa we were somewhere celebrating the Christmas day. Sikujua he was telling me goodbye. E kinde ywaruok manowuok, nyadendi no wachore ni owuodho pala kendo chwoyogo Collins e ng'ute. Furugu ilianza jana ambapo hata alivuta jamaa hapa chini akamvuta akamwelekeza mpaka huko akaumia mpaka mgongo. Sasa leo kulingana vile nasikia ni kama mjomba wake huyo kijana ule boyfriend yake ndio alikuwa anakuja kwa hii nyumba kuchukua vitu za Angolia za kijana. Walianzania pale ameaga. Nilikuwa naenda kanisani na nikamsalimia na within hata ikumaliza dakika 2 akarudi na nyuma, na ndio nikasikia hizo fracas. Kurudi nikapata amedugwa kisu, ameanguka kwa mtaro. Bang' chwoye kod pala, Collins Onyango wachore ni oringo e kar thieth ma Edel Valley Trust Jama Mission
mayudore e Buruburu kama owito ngimane kinde machuok bang'e. Collins hakuwa mtu wa kusumbua watu. He was a peaceful man. Hata watu yuko wanamjua. So nashindwa mbona huyu alimwattack? What was the reason? Nyadendino yangore ni oresi kod obila kowuok e lwet jopiny mane dwaro monje. Obila ochopo kama masirano otimore kendo yudo pala ma ichich ni otigo e chwoyo Collins ka gie sani nonro osechakore mar yango gima okelo nek makamano e kinde mar ringre mar Collins to ochwale kar kano ringre mar kar thieth Mama Lucy kama orito mondo timne biro. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Migao mathieth osetimo maber higani kipimo kod higa mokalo. Ma en kaluwore kod riwruok mar lakteche KMPDU. Kanoloso kod Ramogi TV, jalup jagoro maduong' mar KMPDU Dennis Miskela lero ni kata obedo ni gisetemo higani, pod nitie tich maduong' ma sirkal nigodo mar neno ni ute thieth nitiere kod jotich moromo, yedhe kod lwasi makare mar tich. Simfroz Okinda nitiere kod ler. Sekta mar thieth e pacho ka osebedo kod achiedh nade modhuro ma higa ka higa. E higa ok nyal kalo moyo dweche 2 kapok riwruok moro ma jochiw thieth dhi e ndara e wi chudo lwasi marach mar tich kata dwaro ndiko yo mongirore. Ne waloso kod jalup jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche KMPDU mano Laktar Dennis Miskela e wi kaka sekta no osedache higani. I have to say that there have been some level of stability. The last year we had struggled with the teething issues around SHA, which was a very big challenge. We also struggled with issues around the healthcare workers and their strikes, which have significantly reduced. There are also the uncertainties around when USAID pulled out of their funding and all that, which have somehow been stabilized. We now have our patients getting their ARVs, anti-TBs and all that. The political will in the health sector has been huge. With the president bringing in Honorable Duale. Honorable Duale being a politician, he has managed to balance the unions' demands. He has managed to balance the governors' demands, the MPs. Everybody is able to handle that, because previously having the other ministers, I think the biggest challenge was that most of them were not politicians. Kalora gi Miskela, thoth achiedh nade mane gin godo ka higa chakore, sani thoth gi oselosi. One of them was the issue around the internship, where the previous minister wanted to reduce the salaries of interns, and with Honorable Duale, we told him clearly that when you start interfering salaries of healthcare workers, you're going to be in trouble. And he was able to sort out that. Secondly was the issue around the financing of healthcare, where we told them that the SHA had prohibited healthcare workers from accessing the comprehensive scheme that we were getting previously. And the Public Officers Medical Fund was then created by the government, and now we are contributing into it, and we are now getting that enhanced scheme. We had these workers who are under UHC on contract, who are who were hired under COVID to help support, who are on contract, and they were not being put on permanent and pensionable, and they were being paid half salaries. Right now, under this government, they are now paying them as per SRC stated salary, and they are now on path to getting them on permanent and pensionable. Achiel kuom wich bar maduong' manonyedhore e lela higani en kwan mamalo mar mine ma wito ngimagi e sama gikonyore. Miskela okwedo wach ni medruok mar nyuol e yor pala emosetero kwan no malo. The patients themselves are now enlightened. They know the option they have in delivery. So this woman comes and says that, no, mimi nataka CS. And right now, we are practicing patient-centered care, where what a patient wants is what to give them. So long as you have given them the informed consent, you tell them that you have these options. You can deliver vaginally or cesarean section. These are the risks involved in this and this. Then women make their own decision. And I can assure you, because I work in hospitals, there are more and more women demanding for cesarean sections. Some of them, you tell them, no, mama, you have delivered normally, you can do it again. They say no. And with this uptake of insurance, both SHA and even private insurances, where the women know that there's no longer cost implication to them on the mode of delivery, they'll go for it. They're not very keen. They're not very keen on pushing. They say that, oh, when they push, it will spoil their body, or what will... They have so many theories around the back. KMPDU koro kwa serikal mondo bug fuok manitiere ute thieth mapacho kam, mana ni sekta no obedo maber ahinya e higa mar 2026. We must have well-stocked hospitals. We must have healthcare workers, because putting me there na sina dawa ya kusimamisha kuvuja damu, you have not helped me. Putting me there and I don't have ultrasound to pick up that there's a fibroid that might have caused difficulty in delivering, you have not helped me. You must have properly trained healthcare workers who are well-resourced for us to protect our mothers. Simfroz Okinda, Ramogi TV.
Jumbe apar nyaka ne ik maneno gai mar ODM Raila Amolo Odinga e par wuon mare mantie Kaunti ka Jaramogi dalano pod rwako welo kendo kidienje mopogore opogore limo liend Raila. Kaka Steve Biko lero, ohala bende dhi nyime makare karangach ma Kaunti ka Jaramogi sani olok chiro matin. Tarik 19 dwe mar 10 higani, maneno gai mar ODM Raila Odinga nokowe ka ywero mar mogik but wuon mare Jaramogi Oginga Odinga, chenro manokelo kanyakla familia, anyuola, wede kod johera mage. Mopogore kod liete mamoko, kinde welo nochako limo Kaunti ka Jaramogi mar chuoyo wang'gi e liend jatelono manoiki e ndalo 4 kende. Kuom thuolo mar jumbe 10 sani, Kaunti ka Jaramogi pod rwako welo. Kata kamano, gino mamako wang' en kweth moro mar jo-Rutu motitin kothuro matete Rutu system mosebedo ka mondo kae kendo wuok godhiambo pile ka pile bang' moro welo. Nwabiro ka toko iki jakom bang' ndalo 6. Gimomiyo wan ka nwabiro, nwajituma mondo oywag jakom. To kaka nwabiro, min piny Mama Ida Odinga nodagi nokwawuok nikech wamoro ne wend Raila mobiro ka. Wan ka nok chulwa. Wan ka ni wan mamora moro ganda. Wachiwo gokinyi twabire wiliel ka. To challenge mang'eny bende samoro do wach ni dwane to mwane marach bende onge nikech ok chulwa ka. Wan waywago yogo ganda ng'ama oneno ni jathumni bende inyalo miye sabun moro gi nyalo luokorego to gimiyowa. Ok wago be nikech challenge mane jomoko biro penjowa to baun kani ka rwako ogudu ni tatingo dol tichulo wang'o koni wan ok chulwa. Kuom thuolono duto, Koli wacho ni giseneno kit welo mopogore, gino mamiyo gimedo wuoro kit chia mar mosenindo Odinga nyaka e thone. Jakom ne nigi oganda mang'eny, nokiko ji te, kiko jo kanisa, kiko jo siasa, okiko jo mipira, okiko jo ndiga, kaka jo ndiga nyoa ka mowuok orembo ndiga from Malindi nyaka ka. Nyo biro mana ka. Koro an ka atieko ni wan wamedo mana yogo jakom nyaka chieng' liende duon. Kalure kod familia mar Odinga, kwand welo mamolo kanyo pile ka pile, thoth mohew kaka negi paro. Nyaka nyotho, wasebedo kod welo mang'eny. Chakre okinyi, ji donjo mang'eny ka. Chakre saa 2 nyaka saa 12 odhiambo. Ji donjo kata moiko kata mana 100. To warwako ka nikech hera ma jakom ema orwako. Kane waiko jakom, neno kane piny chal. Ne ji nobiro kama thoth, to welo mosebiro bang' ikne, oingo welo mane obiro ike. Kech pile ka pile, kaka an manyocha duong' e dala kae karito wendo jakom, ka receive gi tatero gi around. Ase receive welo ka paro, tanyalo paro ni welo mosebiro ka nyalo bedo welo madhi mana 9 million. E wi liend Odinga, maua odhuro, kendo iloko gi pile ka pile, ni mar kweth mopogore, biro koting'o maua margi. Mabibiro te welo wakelo maua. To maua mosekel ka, en maua ma debed ni ne en maua miuso. To onyalo bedo million kadha. Kech ikelogi, tigolo moko, tiketo moko, tigo akigolo. Koro mosegol gin ka moko mosechako tuo. Mawelo nosebiro ya ka chieng' nyorieny mang'eny. Koro yudo kigolo, to jo county biro ka gi lori. To choko gi tidhi witegi. Anyuola mar Odinga ni kod chenro mar gero hemko mar liend Raila Odinga chakre dwe mar 2 higa manyien. Ponono kwand welo duono. Liel mose lim molo lite tete piny ka en mana mar jakomni. Dinjo to sechake loso gero ode mar liel kanyo. To gimomiyo pod ok watime nikech welo biro mang'eny ma sama ng'ni tam wendo ni ok jadhi neno kama oike jatende. Ok oyot. Konyo wawacho ni ani we wamire seche manyaka dwe manyien, mar higa manyien. Wabro neno ka welo osedok chien. Tekwa bochako gere by dwe mar 2. Rangach madonjo Kaunti ka Jaramogi ochuoge e chiro matin kendo johala dhi nyime mar uso ogudu, njugu kod chiemo mamoko ne welo malimo dalano. Uso ogudu mag jakomgi kendo ji oherogi. Wadani joma obiro kar kaeri to ka ogudu mar jakom maparo godo kaka jakom ne en. Koro miyo gut jakom ni to semiya lokruok e ot mang'eny. To kwanyiso gi ogudu mane jakom ohero ni, to wayudo ka gihero kendo gipromote wa. Semiyo wayudo kaka wakonyre. Koro erokamano madago jopiny pod omeda biro. Unauza ice wahuso ma ng'ato biro wada nitie nyaka jamto kama wiye no wil gi ng'iewo pi.
ice no be manyalo konye. Wauso ice ma ice usore kaendi ma piny lich. To kichak ing'iyo kata kata jonyatiti, joma go aga thum. Ok en thum manyasani. Igoye nikech wendo dwaro gima more. Oneno baba tigone thum. Mano bende ala. Welo miyowa pesa to wan bende wamor. Omiyo osegerowa. Dhialo nyuol mar jawar kod rwako higa manyien, moko kuom jopiny to obuono dhi e chirni kod kuonde mag toyo ngona mondo giti kod thuolono e limo liend Odinga, jatelo manong'ere kod nyinge kaka Baba, Jakom, Tinga, Enigma kod Nyundo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Samed keto chuny Baba Kamoku. Jago picha mar od fwambo mar KTN, Rashid Edi, owito ngimane otieno ma piny orugodo kawuono bang' tuore kuom kinde machuok kendo ringre mare igen chwal thurgi mantie Malakisi e chenro mag ik kaluwore kod chike din Islam. Moko kuom jofwambo motimo limbe msikiti ma Kibra kinde Lam kod neno ringre mare oywago Rashid kaka jal mane jambola nohero tich kendo nogeno anyuola mare kinde duto mar ngimane. Bende giparo kinde mane gitiyo kode tielo manyime ka gilero kuyo matho Rashid okele tij fwambo kaluwore ni en ng'ama ne nitiere kod ngima owito ngimane bang' bedo kod wich bare kinde machuok kende. Rashid bende kinde motelo nosetiyo ne kambi mar All Media Services kaka jago picha kapok odar kendo tiyo kod od fwambo mar KTN kama osetiyo chakre higa 2013 nyaka thone. Rashid amelemewa. So nikamuuliza kumeendaje. Akaniambia alikuwa anaumwa na kichwa, yakampa painkillers kidogo, kufika jioni akalemewa. Kuna mtu anajua kuishi na watu, sijaona shida yote. Kwa kazi amekuwa mpaka juzi tulikuwa na yeye tarehe 23 akiwa pale job, hata alitaka naingia tarehe 29 kwa new shift. When I joined Loyal Media, Rashid was already in Loyal Media. I was an intern. He's the one who trained me. So when you get your teacher passing away, ni huzuni sana, ni huzuni kubwa, lakini yote ni Mwenyezi Mungu alimtupea na ni Mwenyezi Mungu amechukua. So letu sisi kama wana colleagues ni kumwombea roho yake ipumzike kwa amani. Amekuwa ndugu ambaye ni mzuri sana, ndugu mwenye ambaye anaheshima, ndugu mwenye hana maneno. Alikuwa mtulivu, kijana mtulivu. Baada ya mawaidha ya kawaida ya Ijumaa na sala ya Ijumaa, baadaye apate swala ya maiti, salatul janaza, hapa katika msikiti wa Salama, alafu kisha baadaye wataondoka kwenda Malakisi Bungoma katika mazishi inshallah. Musanyane familia kod osiepe mag Rashid kendo mosa hinyane jofwambo kuom wita chiel kuom ginyadi chiel kendo nyakwara mga jong'en kinde matek kata kamano en mana lamo gi sudo mbele. Enoka Mwalimu Caroline Oricho wacho ni entiere kodwa e chenro kwa seme. Wacho ni weche gichopone makawe orito mana twak mara chung the Riama no wacho ni wakelo nuda kama chuok kende bang' yuene nyakwara mga juang kaeto wacho ni kawuono entiere kod chieng'ne mar nyuol. Happy birthday mwalimu, walamo ni ngima makare, Nyasaye omed tayo. Aukidi bo kantie Ulanda wacho ni entiere kodwa kaeto wacho ni sane piny obiro marach, oganda negore, en wach malit ahinya. Isdorio Molo wacho ni en gi min nyithin gi Dorothy nyar Kitale kendo ramo gichopone gi yo makare. Kaeto wacho no siro Senator Kajwang' e wach mar kwayo tend ODM party mondo wuogi dhok achiel kokalo kuom party leader Oburu Oginga. Neno bende ote kanyo mar Felix Ochare kantie Kanga wacho ni omedo mana kwayo Nyasaye omed mako wa gindalo gima bende kodo mana matin to oganda kadho mwaka dhi kocha okong'eni to kiny bed nade. Kufur kantie Nakuru wacho ni embe entie kodwa e chenro yo jua kali garage mantie Mkarafu te okaw mos magi. Bende aneno Jane Luangu mano jabando achiel ma hawasi boda entiere kodwa e chenro maro imore en bende. Ano bende Salen Bwana wacho kanyo ni entie kodwa Happy Sabbath. Wacho kanyo ne japuonje Dan Kaoro, George Lango, Dhiamba Wuor, Jared Amalo, Chief Jakosida kod Ong'udi gi Morris. Erokamana ahinya. Bende aneno ote mar Kauli Bernard mano Sargent wacho ni ojiwo wach ma Senator Kajwang' no party leader nyaka miluor kendo party
owuo mana gi dola achiel kaka Kajwang' owacho, kaeto Niala to wacho nogwelo ji duto e kampori mar Gikiny gilore kodhoch gidhi owacho ni gidhi modhe soko mar Yesu Kristo. Owacho nokuona ji duto hai makare mar Christmas e bende gin kanyo gi ama gi Kristno Niala pod okwa maber ne johera mag Ramogi TV bende gi wede kaachiel kod osiepene duto. Ochak kendo lor higa makare gi chak manyien kachakore e yo mowinjore. Oyo nyakona Kajwang' nanyise kacha ni wantie kod twak mabende wadhi duogo kae chendo ni marimore omiyo kik idhi mabor wayo matin. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on Viusasa. Christmas ochopo, janeno mara ado kuniro kamano kuom bedo kodwa higni 4. Isetayo maber kabisa, omiyo en mor mara mar nyisi ni ber kod sikuku mar Christmas maber kabisa. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Christmas ni wadwa kelo mit e odi. Christmas nyaka washerekea maber. Nyasaye osekelo. Wadwa chiemo, wadwa chamore. Bed kodwa ka wapako kinde mabeyo mag sinema magwa mag Christmas. Nyagweng, ini donka. Wanonjo Nairobi. Be kwanza an Christmas ne mukela kayuijo. Sigin ni mopongi era mar joot, ilo, kod chuny mar nyasi mar Kaluo. Wadwa yamo gweno kae, wachamo anguro, wachamo gik mang'eny. E kinde mag nyasi mag Christmas, wabiro kelonu chiemb Christmas makende, moted mana e odwa. Mojo cheng mara dikuri dala kae, podulwelo. Ne madhi, ing'eyo kata kiwacho notiwa no kijatich. Wan Nairobi waneno kanyaka sawa. Kik sinema mora mora mar Winam Cinema by Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Machiegni kendo nyakoram Kajwang'. En mbaka magoyo tek, thoth oganda wich kuot mako ka ochak mbaka makama. Mbaka mar menopause kata chung' dieria. Bedo ni en wach ma oganda oluor goye mbaka. Omiyo mine mathoth kadho e midhiero ma ok ginyal pimo ne ng'ata ng'ata. Jad bura ma Suba North Millie Odhiambo osewuok mar goyo mbaka ni kendo chwalo e od bura chik ma koro biro konyo yudo duoko kendo chiwo sir ne oganda makadho e midhiero ma kamagi. Ne wabet kode piny kendo goyo kode mbaka wawinjie kaka ne watwa kode. Nge kende miyo thoth mine wich kuot. To mana kaka dhano nyaka nyuol dongi matho, ma en achiel kuom gigo mayudre ngima joma miyo. To saa osechopo mawinjo los yore mag goyo mbaka e wach makama. Jok dwa ni wach menopause ka gima gimoro malich. Ok en gima lich nikech en gima ni e ngimana. Ichalo kaka dang' iwach ne ng'ato, niere kaka iwuoyo wach aonda. Ori chalo ne iwacho ng'ama nyiso dichwo ni ang'o miwuoyo wach tiki motino, motie yierno. Dongena ena normal mondo tiki otiye. E luoka akia ni gine chira, gin weche mokuoe. To kuoe to ji hinyore ya. Dholuo owuon to onge kod nyinge ma aching'. Miyo waluonge ni
chung' dhieria kata menopause. Chung' dhieria to en ang'o? Dr. Dennis Miskela en laktar mar joma mine. Ofononwa matut. Chopo gik mar ria chakore gande ka ng'ato ochopo higni 45 nyaka 58. Although nitie jogo manyalo chako mapema kapok kata early 40s kata kapok ochopo higni 40. Kunyalo neno ka koro riane koro ok bed ria makare. Kana yudo ria dwe ka dwe, kunyalo bedo yudo ria koneno dwe ni to chak lal, maybe dwe achiel dwe ariyo chak lal kendo. Then mano koro loni perimenopausal. Mano koro ochako approach menopause. Then kosechopo higni 58 kata ka ng'ato osebet gi dweche 12 maluwore kapok oneno ria. Kisiwacho ni 12 consecutive months without menses. Koro wang'eni mano koro sechopo giko mne. Dwe ka dwe ka ng'ama miyo golo tong' achiel, iluongo ni ovum, yeah? To tong' ni ema ka odhi oromo gi koth ng'ama dichuo to loso nyathi. To sema koro tonge gi orumo. Koro hormones iluongo ni estrogen gi progesterone, hormones koro okuoge e tong' cha. To ng'ama miyo ni biro ochopo giko mar ria, nyathi ok onyalo yudo koro. Osekomo nyuol koro naturally because tong' cha koro kuogi. Koro bende tong' ni dhiro gi koth ng'ama dichuo mondo ogam remo. Mane menopause. Ne watemo dwaro pach joma mine e wachni ahinya te gwenge makaluo. Ne giluor wuoyo e wachni nikech wich kuot. Kata obedo ni oganda mathoth badhore goyo mbaka e wachni. Jod bura ma Suba North Millie Odhiambo koro wuok oko mar bedo duond mine e wi mbakani. Nochako kode mbui kendo sani koro chwale mbele. En ang'o mamiyo twak makama bedo matek e kind oganda? Chon kade wagini ne dongo to ne nitie gima iluongo ni siwinde nyiri. To nitie gima be niluongo ni simba. To e siwinde nyiri ka nipuonjo ji kaka ji dak e udi, kaka ji dak e mier. Sana sana gige mag keny, gik mag kaka ng'ama miyo dak gi ng'ama dichuo. Simba be nipuonjo joma chuo kaka joma chuo dak gi mine. Omiyo koko mang'eny e udi ne dok piny. Nitiere weche maniwacho made mane nyalo wacho. Gik mamiyo ok nyal nyiso nyathine. To koro sani nikech mago system gogore piny, onge kama ipuonjo ji e mago. Yet mage gik mane konyo ji dak ma stable. Chung' dhieria biro gi ranyisi mopogore opogore e ngima joma mine. Bedo ni ikoso neno ria dweche 12 malure no, mano mokwongo. Mar ariyo nitiere changes matimre dendi, to nitie moko be matimre e paro kata mental pachera brain. Koro ka mar brain ni wachako ni en onyalo bedo gi ni wiye bet mapek, ni mental fogginess. Makata ka nyathi ng'ama somo to ka buko makra mayor kaka japuonj struggle kata concentration, neno TV, wiyo ka wiyi pek, wang'i lil, ok winj maber. Number 2, you can luwuot, you get chied na desate, you can give me luwuot like anxiety, paro bet mang'eny, depression and all that. Kendo ng'ama miyo bedo be wang' mang'eny, ma seche moko be seche moko ka ng'at mani en boss kamoro. To employee to mama nitiere ger manade pleasing habet matek. Achiel kuom gima menopause betimo, okelo wich wil. Iparo minewa chon ka an aparo mamana ne nyalo luongo wa nyinge. Anyango ne nyinga ta kothe, an iluonga kana tin iluonga na kothe. O mama bo luonga sele Dorothy akinyi atieno koko biro akothe kato del motwo. Del twa ma idwani wich sate to nyaka wang'i nyaka dhok tuo, ema nyaka dendi nyaka kuon masiri go tuo. Koro ena del motwo. Gin gik mopogore kaeto ji mang'eny, mine mang'eny gik ma apani ji neno mang'eny en wich machot. Iyudo ka ng'ato ni kaka koro ineno kaka wi jaber ni. Waneno kaka wi ber molwar nyaka kat. Wapo ka koro sama menopause odonjo, ye wich lal. Olo bedo mang'eny, nindo bende nindo ok teri maber, siki buogri e nindo, iwinjo ka dendi ng'amo jony sate. Dendi be rami, joints gi nyalo bedo gi remo, choke bende ko remo. Hormones go be ka ni piny to hormones go konyo gande e loso choke, calcium absorption. Kosi ma hormones go ni piny koro ka choke bet mayot, ka ng'ama miyo kokier matin to notur. Gombo kata bedo gi ng'ama dichuo, ok bed dok piny no libido, ya. Koro ka sate ko jiskia kata romo ng'ama dichuo ya de yakni ng'ama nitide ko bet koda. Infection nyalo bet mang'eny. Kicho hormones go be pod control kata mana ni pH kata acidity.
Yeah. Kuro UTI masate ka woni thiedho infection tije discharge kendo ya kicheko chilo wuok ya kithiedho kendo. Then si ngubeni ka ngato wacho ni wiye mabare. Me wich bar ma okeno timre nade. To mangi ngani jigo mbaka ne sate ni hot flashes. Ma ini kibote matin yo ka lit mo be dendi mangeny lit to chak lal kendo ko chako chami kendo yo ka malaria. To polono ne sachako chich ni intiere kod ranyisigo gino kenge mage monjo bed ni kao. Iparo muma nowachi ni nitie mama moro mane remo osewuok ne higni 12 morito momulo law Yesu eka gini ochung'. Koro wan sani law Yesu ang'e ni Yesu nitie to lawe to ok chiegni kodwa ahinya. Koro adi kuomwa madiang' mul law Yesu. Yesu otiyo gi daktere manyalo konyowa mondo chal kaka law momulono. Ntiere cream monyalo mi the cream the estrogen hormone konyi gi mano kata gi vaginal that itchiness, dryness, kata the shrinking, calcium supplement is very important. Kata ngisi ni bones go are now weak. Kagi symptoms kata nyisi ma ok ichandi ahinya to you just ignore. Ivania ni exercise timtizi orako chiemo maber semido nindo moromo neno just improving general welfare. Duok paro pinji mami stress itemo eliminate ka en ko ranyisi gi obed ma ko chadi ma you cannot even operate magada so ka isomo kata ngimani ma pile pile ok nyal to makro hormones gi estrogen gi progesterone wami timwonye kata ichwe go sindan matemo at least ko bed ma pinya nyama ko incha kisechopo kadho higa 30 kata menopause no pok odonjo. Puonjri apuonja dhia oko chieng'. Naneno ka dani wane timo kamano, tanawoni to dani ni ero ye chieng' nade. Anawoni ka ji otito koro chieng' mit ne gi amita. Kare dani ne timo gino deliberately. Kete program ni gokinyi awuok e dhot ta o chieng' dakika 30. Kendo chieng' moro mamit cha mokinyi cha. Wuothi dakika 30. Kendo wuotho mana mokasore. Kiki chiema aoya. Isani nyaka chiembi bed chiemo ma ing'e ni kichiemo to kichiemo ma irodha kuona oyaye kichiemo kitemo joko manyalo chame brown chiemo mag kaka kuono mowago moriw gi bel kata gi kal ber ahinya ne loso weche mag del. Cham traditional foods wagi rabuon, cham omena, mago chiemo mwaseyoka emominjo ka ji penjo ka ni an adhi limo jatelo ayudo ma kichamo omena e ode. Mage masani konyo omena no ema konyo gi rabuon gi dek gi mito gi osuga mage gik makonyo del sani. Oyangore ni mbakani osebedo ka kelo gwandruok e familia mathoth ka moko chwe kelo nyaka lwenje ma kit choche udi kaluwore ni oganda onge kod ng'eyo matut e wiye. Joma chuo moko be paro ni jaode bayo oko opa ni tame bayo oko kae ting'e nikech ok opuonji mondo ji owuo e wechegi. Koro jaodi bok binyisi ni ing'e ni wuod msegi ni tek koro nikech ok ibinyise pia epa koro jomoko cha ibo yudo kata ka ng'ato chako go jaode ni tamori nade tikia no tamore nikech shida ni ka to magi gik ma ji nyaka wuoye. Kaka yor keto mbaka makama obed mayot e kind oganda, Jod bura ma Suba North Millie Odhiambo chwalo chik e od bura mabiro konyo oganda yudo duoko ne penjo mathoth gi penjo tek. Nakelo chik e bunge miluongo ni Family Reproductive Health Care Bill ma en chik mang'iyo health care mag oganda. Koro chik ni wacho ni mondo opuonj mine okel yedhe manyalo konyo machiegni mondo nyithino manyiri matin nikech gigi chako ga ji kata higni 20 ka. An maro chaka kia ka in ja higni 17 to chanda throughout most of my life. To oganda ni koting mane e siro joma mine makadho yo kenge makamagi. Ibedo ng'ama dichuo, ibedo ng'ama miyo, kiwinjo puonjni dhi chiw puonj makare ni mano en chwech Nyasaye to onge problem. Obo makadho kose ka omoyo go stabilize maybe around 58 kucho, everything will be okay. But kwa en mamiye machande kabisa obi hospital wan gi thieth makare manyalo konyogi. Akwayo mine e grubewa ma wantiere ga kaka mwawacho ni kiatebo banke nkiango mage masani walok siwinde nyiri. Aneno ka mine mantiere e WhatsApp, Facebook gi kuonde grube ma mine lilo e mantie seche moko temo puonjore. Ta notice ka ng'eny gi bekia gigi. Daer mana ni mondo mine otem puonjore nikech sani koro siwinde mane wan go cha onge.
Geno koro nitie ne chik makama biro yudo sir motegno od bura mamalo kendo ibiro kadhe mar kelo yote manyo yore mag chiwo duoko ne midhiero ma ikelo gi chung' dhieria kanyakla kod midhiero moko mathoth oganda kwepogo e mbaka. Merry Christmas, Happy New Year, kendo Nyasaye ma jagwedh jomed gwedho kendo rito maber. Higa mwakadho ni osebedo matek gi ji te. Nyo higa mokadho ni waluso jakom, waluso Beryl, waluso wetewa machiegni, but higa manyien biro gi geno. Wamed mana lamo Nyasaye ka wan gi geno ni mabeyo biro bet. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Koro mga jong mano en twak mabende dwaro ntiere mondo mi oganda go mbaka no kalore ni siwinde nyiri mane go mbaka no sani onge dok mana nyane jaod bura kuoma ya ochunye kendo go gi mine mbaka geno marwa en ni chik makamano ibro yudo sir e od bura nyakoro mga jwang mondo mi yuduoko ne penjo mathoth oganda osebedo ka penjo. Neno ote mano mara Faith Mzomo mwalimu wachoni baba umediweyo kama ukwewa ok nyalo wil kata matin kata wachoni nyaka sani joma hodhi thego oganda kadhao rach kendo koechuo mana gi pala wachoni wantie kinde mateka ahinya. Gabston Rondo wachoni entie gi familia mare gi nyaka no entie kanyogo wetene gi nyimine ne gi Ramogi TV. Merry Christmas ge hawi mabero kuone oganda joka Nyanam. Ronald Yambo jandhiwa ni kacha in bende wachoni Merry Christmas no loud and clear entie ndhiwa dala gi min gi Grace Yambo, Emmanuel, Roni, Evelyn gi Steve kaeto Simon Otieno ntiere Uyoma wachoni ne weche gi achiel kachiel. Susan Onyango wachoni entie Kondele Mosque kato Richard Maruru wachoni entie Nyatoto Suba Goad gi Okeyo Aul kod jaode Lea Richard gimora ahinya gi Ramogi TV gi weche gi bende chopone gi yo ma winjore. Benano kanyo ote mar George Benja wuod Kodwogo awiko serikal wonya goro ntie Kabianga University. Benano Tony Glenn KE kantie Kisumu dala wachoni en bendo sebedo kodwa chendo nyaka ne wachaki omor gi kaka weche dhi heyo makare. Jaro Soja wachoni entie kodwa chendo en bende Merry Christmas bende aneno ote kanyo mano mara Opili Patrick wacho kanyo ni Rashid chunye oyue kama ukue deno ba moja to wachoni entie Gotregea kaka pile ema weche gi chopone e yo makare. Michael Olo Ogola wachoni weuru joka Odinga mos mbaka mosebedo kagore wachoni omiji thuolo baba koka no nindo mondo ji obed kod kwe. Kaeto Nicholas Okomo wachoni oyie gi paro ma Senator Moses Kajwang, let's unite as a party wacho kamano. Oyo matin odo kod mag tuke kikidhi mabor. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jingle bells, jingle away. Merry Christmas kamora mora ma intiere ko woke mesa mar tedo gi chiema tingoni kek maduong kendie mano manyisi kendi ni wadhiali kaka Joramogi TV kendo wamor kabisa kisebedo kodwa wasebedo ka watedo wasebedo ka opuonjere higa mangima kendo kanyakla kawuono ni kaka wadonje sikuku mama na kek ma adhiali godo kanyisi godo kanyo nango ni Merry Christmas kamora mora ma intiere med mana kete e tedo gi chiemo med mana kete e Ramogi TV.
Dial *860*41. Edwe mar Disemba, sama piny dhi mos, kendo joot chokore kanyachiel. Wagwelo mondo udoge tudruok gi gigo madwarore moloyo. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno, kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot, ene mogere, ene morite. Bang' bedo gi God, bed gi understanding, humility, weruok richo kata forgiveness. Avoid living in the past. Weuru mondo wawer wende mag Injili, mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima, Sabato ka Sabato, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Mago mag tuke Galaxy FC hejoloch mar tuke mag Nyalenya Open Tournament manobagi skun primar ma Nyalenya e kar chung'od bura ma Ugenya. Tukego ma osir kod Medusas TV no chieng'. Odio Talanta kaachiel kod jiwo rawere gwengego ka koro gikedo kod timbe mamono e kind oganda. Medusas TV nokwa piny owacho kod jogo mamanyo Talanta kaachiel kod Klepe pachoka mondo jiw chenro magi e kor gwenge. Ka giyango kendo ting'o malo Talanta mabiro konyo tim Kenya mar Harambee Stars kaachiel kod tiego Talanta mabiro chiwo yuto ne oganda kaluwore ni tuke adhula chudo makare e piny mangima. Wakwayo leaders manitiere jotelo wetewa mamoko kadibedie mondo waikre wariwru lwetwa mondo wakelru jande kanyakla. Mae yo kende mwanyalo nachakoro talent, to mae yo kende bende mwanyalo golo godo jendewa e timo gik maricho. Kaka odiochieng' ma kawuono ni gikoro gipong'o centers ka gitimo gik mopogore opogore, samoro gimer, samoro gigore. Lakini uneno nyaka sani nyithindo gieki osetugo maber, kae ndie ma wabiro yudo Oliech moro machielo, kae wabiro yudo Mariga moro machielo. Uneno gik ma Mariga timo, gik moseni nochako mana kaka uneno ma biro chakre dieri. Koro wakwayo jotelo wetewa mamoko mondo wariwru lwetwa mondo wane kaka wanyalo golo nyithindwa gi gik maricho ma gitimo. To ma bende football ok en ni en tugo tu, ma ndi en tich. Uneno ka nitiere bende ng'ama chulo pesa mang'eny moingo kata mana mar president en jatugo mar mpira. Ikanye motike chenro maro imore nyakorom gajwang'ero kamana ahinya kuom bedo kodwa e chenro mako jwang'a David Omondi wacho ni en janyaka Nyabondo weche gichopo ne e yo makare kata kamano wacho ni owuoro ka ng'ama ng'won ema samoro jahinyre kar dhaw wacho ni en kar dhaw kodiye kata odhi mana thego ng'ato to okonyon gi tiende. Florence Awuor Olo wacho kanyo ni entiere kodwa. Hero kamano. Eugene wacho ni entie Baranyanga Ugenya. Kati Zotieno wacho ni Bondo Kanyamranji. Weche gichopo ne yo makare. Kanyo gin gi min gi Helda Yada kod wuon gi Charles Ojonyo. Happy New Year. Merry Christmas ne familia mare. Wacho no kuone gi hawi makare. Bende neno George Ochindo wacho ni Aram Market ema weche gichopo ne nyakorom gajwang'. Vitasi chieng' wuod dem Karariu bende wacho kacha ni entiere kodwa referendum. Wacho no biya kwani chike magidwa ni golgo to giloka loka kata ber kata rach kata wachomo nam bora ni wanie broad based enokia rango okia aya dhano eregi joka Odinga kata obedo ni mapeko senwang'ogi. Wacho ni kila ng'ato ng'i mbele kendo gimi thuolo gi luor makene ne familiano mano yote mar Vitalis kotenre kod wach makamano. Bende neno kanyo Chok Gladys wacho ni entie Ngong Town. Samuel Owida mano jafwambo nyisa kacha ni menopause iluongo ni wuok eria kata wacho ni mar jomachuo iluongo ni wuok e pacho
Erokamano ahinya Wida. Na wacho ni pod ganda digni ayudo wach mowinjo tigo kode. Kata kamano erokamano kuom duoko mari. Eno bende Onyango wuod Nyango par kacha kantie kodwa. Jalango Otieno ntie Wichlum. Kae to benane ote ma Collins Ochieng. Weche gichopo ne Omakare ntie Sakwa Bondo. Wacho ni Ramogi chopo ne gi Omakare. Engineer Lazaro Kanyambok. Wacho kata ni Merry Christmas ne oganda. Wacho no kuone joluo te Happy New Year. Kendo wan kaka oganda joka Nyanam wacho ni nyaka koro walok pachwa higa manyien mondo wachak paro mag financial empowerment. Wacho ka ni laro gik ma nono kik bed ni gin gik ma watimo. Wacho ni mano gik ma kelo insecurity ma jo siasa nigo ka professionals temo play their part mondo mi oting ngima oganda malo. Mano engineer Jadhuma. Erokamano ahinya engineer Lazaro Kanyambo kuom ote mari. Nyakora Mwajwang inalo rekodi kanyo imikete Ramogi TV. Elo timo no ni weche gi ochopo ne Omakare. Wagoni erokamano ahinya kuom ote magi kuom kete Ramogi TV kinde duto. Elo team no duto, reporters duto counties, wagoni erokamano. Wasebedo kacha gi jachung weche Jaelieta gi jowete moko. Studio ka wasebedo kanyo gi Belinda Phillips kachiel gi director Marwa Stafford. Gilange kama Oting'o Lewis giwacho ni ubedi kod Otieno Makare eloya an bende ubedi kod Otieno Makare kendo kuchako higa mar 2026 akoni hawe makare kod gweth mag Jehova Nyasaye moloyo to duto Nyasaye orit ngimau omedu ndalo kendo gwedh tich mar lwetu. Oritu masani nyinga Lydia Okeyo.